taking thuolo mar dakika 6 kapok oromo saa 2. Losan na bende kotenre kod file returns ma iwacho ni ka ng'ato samoro nitiere koda yuto mang'eny tano file matin ang'ene ni kele ni lieke e okang' mokwongo bende koro lera ne nocho ni file returns kik file matin as compared to yuto mari income mari ang'o matimore. Erokamano ahinya. Kaka nwachako manwawacho ni income mari king'ama ondiki mondo mi declare matin kata mang'eny tek ahinya nikech kondiki to dwe ka dwe onego bed ni ng'at mondiki cha nigi obligation mar withhold. Sirikal ok dhi manyi ahinya e weche miluongo ni pay as you earn. Pay as you earn en obligation momi employer ni mondo mi odeclare. Omiyo employer ni biro miyi gimiluongo ni gross income. To gross income ni duto te obiro ng'ado gik moko to ibiro yudo ni taxable income. Taxable income to ng'ado pay ni to obiro bedo ni kosechoko mar ji duto te mondike kambi no kata mondike government unit no to kawe to ore to KRA to dhi ore gi schedule mag jok mano ng'ado. Koro mondo mi ang' yud ni maybe declare matin kata declare mang'eny, maybe ene manotimo mistake no during the time of declaration. Manzo ni problem no nyalo bedo seche momi P9 form ni ka udhi kidwa dhi enter e KRA kata biro nyiso ni nitiere kaka pesa ni nitie to pok nokideclare te. Mano is one thing, but gima tek ga kabisa nikech ma ayudore nikech in okideclare that taxable income kendi. En employer ma nyalo bedo ni declare. To gima timore ni kopo ni in iyudo other income mopogore gi mar employer manyiso ni pesa mane yudo ni in emidwa declare kendi tidwa declare matin. Kopo ni declare matin to gima the first stage na KRA oyieni timo gimiluongo ni self assessment tax manyiso ni ma gimitimo kendi maonge input mar KRA. Lakini sama koro gidhi gifwenyo ni nitiere kaka timo mibadhi moro kata miriambo e process no duto, gima gidhi timo en ni gidhi initiate an audit. Gidhi refer your file to audit. To ka audit osefwenyo ni nitiere pesa mane ok declare, to gidhi charge penalty on the gross for non-declaration. Onge chik mabiro yieni kendo ni mano kideclare cha be nitie kaka inyalo gole oko ni nitie expenses moko be manok kikete. Teka ni nok ideclare koro chik ok oyieni wacho ni nitie expenses moko manitie iye. Omiyo KRA biro ng'ado pesa no with the penalties manitie kanyo kendo biro chuno ni nyaka ichulgi. Emomiyo watemo encourage jowa ni afadhali declare gi expenses. To ka nitiere gimiparo ni en expenses kata miparo ni ok onego bed expenses, timanyo jalony makonyi in the processes go mondo mi declaration ni cha obed actual. Nikech kitime mopogore mit gini yudi kaka en mibadhi to gino kende nyalo kata podho ni ohala. Erokamano ahinya.